to kiranga achievement margi yongi. Nikech adier and mane point madwa keto. Role yo ken rango hate speech. Hate speech ingen a lot of ingredients. No chalo defamation. And a lot of ingredients. Ma mondere chop katabirange became a criminal part of it is very difficult. And that's why katakosi prani go you sajamoku go le unyaku go how it is. It is up to me to prove it is up to me. And my better know in Animuni report the matter. When the police will take up the investigation. The truth of the matter is Nitie body smoky Kenya ma 1 million waketo nige budget to get him to tell you nothing. Actually, ideal purpose margi PC create nango. PC create ka things are being handled evenly. Jichiemo etao marom. Kondikiji tindi kuji marom. Kaji yudo promotion, yudo promotion on ingredients ne ngani is qualified. Okuni ngani ungi. Okine kita kirango narration ma wadonia keto mar Nijaluo Oyugi the current setup. In an office, KNTA is up to you to deal with that office correctly. It's not about your tribe. KNN tribe to Karaji, Koro Wachin Karaji, Okoni go teach. In many office, no, it is up to you to carry yourself with dignity. Like right now, any gikmati maragi okine kasa niji naro gini no ibro no ankasa niji wacho no government spokesman Jaluo or minister mass security PS mass security Jaluo. So what? Does it that does change our characters? Yathima nyo ditongcha kirango joka ntiu kuyi gimone kaja dengi Jaluo. So gimone gorange ni how do we move out of this? Bodini, to me, and Okabero Nibugol in Kecho provoke a lot of things. Or German, Walungo Jasiasani, Walungo Ngani to Bendigi Yogin, Gikma, Wanyalo Chunuchusi. Utuma no word on Kabisa. Nashago Koroni Keche, Junior Press, what Kaloma, Koron Yogi Duto. Kinega Koron Gensens. And at the end of the day, even on Wangane, Gik Magetimogo Duto, they are still subject to approval of my DPP. Kagin Gik Moboda criminal. So the truth of the matter is, Gigobederane Bodini. Konyal rango integration mar welfare mar jo piny no gibedo created mondo gi advice ga serikal. Actually the majorly no gi advice ga the government ni kai to waneno kodhi maraj o police kai waneno ku wejo gi ahinya jogi gini bro dhi in excess piny alo kethre to kine ka gin koro gibende girito mondo gibed autonomy wasamon ngani obiro gimarach with this government and there is no coordination. People feel nika in go feast to kasa moniaga kora anenu natiyo. There is need for consultation. Nike adier ngamone ugi samon ka ene deal sani. Ngamone ugi samon en morkome. Gupiye sumolo. Come and tell us why these things are happening. Uno sote miango. Not these people. These are subjects. Mone ube also the court chong. Nike sama iwa choni gini dete mare. To gino to more deal to police unity. Niki kanyora winjo karaka ngane osiepa ma MP Masoba. Uwoyo no nyaka police no ringo edi ponde mtoke. Then you wonder okay. Karawani Kenya mani. Niki tingien mani ki makoro wachime. Wachimo kamoro minyalo weni ngani ngati. What one thing you can be naked and kina soro mokore. So gini mondo wagenge any gimarachi and gimarachi wawerego. So NCIC Kaberwon members of parliament of the orang duties gimari maber. Mondo gibere checked. Kagionge papas magi magetimo that body should just go away. Tigi mangeny manuaketo kai manuawe neburu bedo remedy. Togina burden to the country in terms of budget. Taxpayers' money they are wasting.
and they are not helping this country. Nikita sani mundo gibi yekati ministry kakabwane wacho no dikita kiare bonwang jadi mondeka. To bende penjo monyalo penjore bende gintiere kod ratiro mar sundo jasiasa mar mondo miyo bier e nyimgi nikech kuom ranyisi ne gwacho ni Gachagua orem chopo e nyimgi mano chieng' tich ang'wen mar juma manyien kata chieng' tarik 27 to gibro golo chik mar mondo mi dio make kendo tere ka nyime NCIC gi thuon. Mano to gin go, but you see at what stage are they bringing it? Kagi moko so pukore tao. Koso no ne obeni gi monitor gino chon. Nogi wacho ni DCI ne speech mangacho wacho kwane kaber, call him and investigate him, send us the report. Koro gisomo the report, to gitero kata ni DPP, give us advice. What do we do? Eji neka. Gindi kone, mae gima DPP omiyowa. Gini border civil koso border ngo. Are we able to impose even a fine on these people or not? Ingen gimarai ujo wa maimi utichigi. Gima chanda kodi gini, either nikech office pek na unyano ni yudo tich opogore gi rit office. Rit office, you must do what is right. Yudo tich to nyalo yoda but you rit office and timo the correct thing. And these people should be consulting, which ultimately at the end of the day decision matter on ngati court ka lies on DPP ko border criminal. Aye. Juma, in korka kori, NCIC wanno ka giketo listi mag jotelo mopogore moriwo ka nyaka jod bura makori wacho ni bo bed ka inono gotdore kod weche magisebedo ka giwacho ma ok nyis achiel mar oganda pacho ka. Iriwore gi Nduku ka achiel kod wakili ni NCIC mano ko winjo bende en gima timo ko sin pachi en mane. NCIC nigi ratiro mar luongo jo siasa gi miyo gi siem. Gimantie en NCIC onge lak maginyalo kechogo. Lak oweni DPP kod police. Ono kakara officers mantie NCIC ino ka gin gi DCI officers mobedo makonyo gi tich. Koro gin gi onge gi lak maginyalo kechogo. Lakini ang'eyo no ketgi kanyo most of the time no ka NCIC kara mokalo cha gitemo ga lean kuom sirkal matiyo sechego to gino interfere kod independence margi kata independence mar police. Wach kineno kaka Kaluma nyoro wuoyo kada even though wan joluo lakini Kaluma nyoro wuoyo marach